matin kendo kura dhi chako gi Mheshimiwa Peter Orero ma jaod bura ma Kibera. Wach mar twak ni osekelo ywaruok. Mokwongo in yie gi twagni koso oyo nikech kata mana Azimio ka pod tiere pogruok. En twak mani kare koso oyo. Mokwongo Mbija kapok watwak adwa go mos ahinya ne jo Gen Z manyocha okaw ngimagi e yo mok kare nikech ne giwuok kaka nyithi Kenya ka ne gineno ni piny ok dhi kare mondo gikony piny obed maber, to koro askechwa moko notiyo marach gi magina margi ma nyithindwa moko ma pod tindo higa 16, 21 kata jogo mane onge ng'anyo notho. Omiyo kamoro amora mantie an gi kuyo kabisa nikech waketho ngima jok mane pod nigi future. Koro ma emokelo wach mar twak, to ok adwa chake twak masani. Aparo diere moro higa 80 kama ne nitie ng'ato ni Karuki Chotara kane universities gomo nikech vice chancellors ok dwa wuoyo kodgi, ne giwacho ni gidwaro dialogue. Koro Chotara nobiro mowacho ni to dialogue ni kare en pesa di, openjo Moindi to en pesa di ang'iewe. Tiene ni dialogue ni ok ochakore sani. Taparo ni jogi kanoromo NADCO report, meaning mar NADCO en National Dialogue Committee. Apani ka kore wach dialogue ni nobire nikech kaka gini nobiro nwa e parliament. NADCO ni ok nobira bira ka kura wan osekwal kaka wan jo Azimio nwaneno ni ne wa yudo kura mang'eny, to ka koro IBC nokwaro kura wa nwawacho ni nyaka wa protest, wa demonstrate. Mane wa demonstrate mang'eny wa bende notho, ji maromo 70 mokalo. An onge demonstration achiel mane leone kendo ne wadhi pile ko wachi ni wawuok to kendo wawuok. Omiyo jowa notho, to tho mar jowa emanokelo NADCO ni tiene ni mondo piny ne kwe nyaka jogi ne yie mawuok kodwa. Koro mae momiyo ne wachiwo jowa modhi obede NADCO report ma ng'ama notelo kanyo ne en Kalonzo Musyoka, to ne gin gi Wandayi Opiyo to gi Eugene Wamalwa. Koro report ni kanowuok to nowach ni nyaka kele parliament. Lero ne giwacho ni ok owinjo walok kata koma achiel. To gima ne duong' mane nie kanyo ne gin points 9, gin bills 9 inadgo kanyo. Ma one of them en mar IBC ni. Mano chwe kogno ni. Koro nowach ni ka report ni osekele parliament to nyaka terne gi Bwana Ruto to gi Bwana Raila Amolo Odinga. Omiyo process ni nochakore gi demonstration mane watimo cha. Ma bende ji nothoe mana kaka koro nyithindo gi notho. Emomiyo ne baba ni oro nodhi oromo gi Ruto. To kendo nokelo joge ne te mag jo Azimio to jokabe okelo joge gi. Omiyo an kaneno ni to winjruok mane nitie nyoro ni apani Kenyans kanoneno ing'eni sani wane akirikeke. Piny ok ni maber nikech kata kama wawuothe ing'enye MPs koro winjo mane idwa mosi. Koro sami wuotho ting'iyo mana bathi ni to idwa mosa koso an maber. To wadi ng'eny ni wachung' gi jopiny. An ng'eny kama tie bunge ka ok ichung' gi jogo to kata donjo ok didonj. Kibra ok en kama yot. Koro omiyo wato nwagono. Omiyo unu yie gi wach mar twak machakore wuok tich. Wan kaka wan nwawacho kaka nwago parliament. Nwagono nikech nwadwaro ni mondo finance bill mondo kik odhi mbele. Nikech ma be mokelo twak makoro nitiere sani. Wadhi donjo wachno bang'